Nyakora mgajuang machiegni choni mar kage kacha wai ikoni weche manyien kuom thuolo madeka par kende nyinga Lydia Keyo. MCA ma Kileleshwa Robert Alai ondiko ne jatendo kwach kich mondo mi onon kaka kambi mochung' ne keyo pie kaunti ma Nairobi notiyo kod omenda ma omiyo gin kod gowi mar bilion 2.3 mano winjo sechopi agulu mar aheri mar jotij kambino. Okalo e oboke ma Alayo chwalo ne jatendo kwach kich koni kato bedo ni kambi keyo pi ma Nairobi ne osebedo kang'ado jotich omendago ne poko chopi agulu mar aheri mar piny owacho mag gwenge mong'ere kaka Labs Trust. Alai koni chich maduong' nitie ewi kaka omenda no otige kambi mar pi kendo dwani tim nonro ewi kaka no oti kod omenda makamano kaka ne opuodhi mondo mi kambi no mar keyo pi ma Nairobi ka hola ma oko kale od bura mar kaunti kaka gope no kunore kod kaka ne ogo kwand nyinyo manyuolore. Kalore kod oboke mayango kaka ne tend kaunti ma Nairobi no timo romo mar twak wachno, tend kaunti no puodho mondo mi kambi no ka hola mar chulo gowi mane Lab Trust bandho gino Malai koni okoluwore kod chike madwani omenda mabende migepe ma kaunti tiyo godo nyaka puodhi gi od bura ma kaunti.